machiegni kendo e okang' mar ariyo pod wadhi nyime gi twak marwa e chenro mano mar mbaka oromo. Gi sani Nyakorom Gajwang' walok anena tanga kwawuok e ndikruok mago mag jolut ombulu ma bende pod dhi nyime. Koro kiyudo thuolo wuog oko ichop e apise mag IEBC mar mondo mi indikri kaka jalut ombulu e pacho kae. Kopogore gi mano Nyakorom Gajwang' bende weche motenore kod siasa. Odiochieng' manyoro nwaneno ka jaod bura mano ma Embakasi East mano Babu Owino Koro nowuok oko mano mar siro ogai mano mar Wiper Kalonzo Musyoka e dwaro mare mano mar bedo jatend piny e yiero mar higa mar 2027. Wanyalo neno pichni kaka okang' ma kamano nadhi nyime e kinde ma Babu bende lero ni Kalonzo ne otiyo matek e siasa mano mar yiero mar higa mar 2022 e yiero mano ma bende ogai mar ODM nochung' e manyo lemo mano mar tend piny Kenya. Wawinj ane kaka Babu kata mana kaka chenro ma kamano nodhi nyime. In 2027 Kalonzo ametosha hajatosha? Kama alikuwa Azimio, Kalonzo alikuwa mzuri. Saizi kama Kalonzo ako opposition, sasa Kalonzo ni mbaya. Kalonzo amekosa nini so far? Amekosa nini so far? Ati tukisema pia Kalonzo tosha, ati Babu ni mbaya. Mbaya what? Comrades, will you accept this? Ametosha hajatosha? Kwa hivyo you must register as a voter so that we disappoint Ruto and appoint who? Let's continue. But I'm seeing a stampede out of Kenya Kwisha, KK. They are going to run out. Wote tunawakaribisheni. How I wish Babu Owino, we are amending our party's constitution to make it like ODM. There'll be a party leader. There'll be 4 deputy party leaders. I would have wished to give Babu Owino 1 deputy party leadership. Because we must change it. Hatuna ubaya. Hatuna ubaya. But because akija saa hii atakusema by election in Embakasi East, even that we can face together. There's no problem. So namna hiyo. Dachak kodi kata mana kapok aloso makar, ma kapok aloso mang'eny. Odiochieng' manyoro winjo kanyo Babu noloso kanyo gi rowere en kanyakla kod Kalonzo. Ing'e ni Babu nitiere ODM, tero ose endorse ja Wiper, to gai mar ODM bende nowacho ni gibiro bedo ka gichungo ng'atgi e yiero mar higa mar 2027. Erokamano. Owadwa ma Babu mwahero kendo wagombo ni mondo obed gavana ma Nairobi kochopo 2027 ne according to me chalo gima ne odhi a little bit too far nikech kapod in e ODM and you believe ni pod in member mar ODM to ok inyal bedo quickly to endorse kata mana jo ODM ok Babu kende kata mana jo ODM mamoko manyocha iwinjo ka jakom owuok oko mokwero ni a a weuru commit party e gima pok Central Committee obete moterne delegates mag ODM ma ok goye ochiwe endorsement ni mae position mar party. So ma ok en Babu kende, ma en all the members, ranking members mag ODM ma jakom nyocha kwer ni weuru keto party e gope mapok wawinjore. Koro sani ng'ato kaka Babu ka osewuok ma en ose endorse kanyo en e studio achiel mwabete ni e jumani to owacho ni en oseng'eyo ni en ok dhi miye otiko mar ODM to nyoro osechiwo endorsement. Kalonzo be chalo gima koro chiwo instructions ne party leadership mare mondo gilos gichalo gima nikech sometimes e siasa mane kaka ichiwo instructions ok onego ok ochuno ni sate nyaka iwach ni I'm now giving instruction. Kiwinjo ni I wish ni ne wa amend our constitution kaka Wiper mondo wabed kaka ODM manyalo bedo gi deputy party leaders. Onge gima timore e siasa miluongo ni coincidence. Mago samoro gik mosebedo discussed ma ji oseyiere. Mama was just how to formalize it. Inyalo yudo ni kiny the next sitting mar Wiper gise timo that amendment ma deputy party leader position oseket ne owadwa. But we wish him well kopo ni chunye neno ni kono e kama onyalo yudo go kom ma Nairobi ka. All we need kaka jokanyanam en kom ma Nairobi. Kopo ni owadwa ma Babu ofeel ni oonge gi chance mar yudo kom ma Nairobi no koni, To kumoyude gono will still be okay. En kom em wadwaro kaka jokanyanam. Ma ne kombwa ka devolution obiro, ne waluse ne jomoko. Kapo ni owadwa ma Babu nyalo konyo waduoke, okonywa akonya waduoke mondo wabed gi komni. Kata kamano, kuom weche mag party, to nyaka party ka party bed gi discipline. Kopo ni en gi conviction e sechegi ni party wa manyo en, ma entie nyaka sani ni ok nyal miye gimodwaro, to it is just good mondo iwuogi tiyud party ma ifeel niya ma dhi konya yudo dwacha to konya konyo jopiny bende madwa ni mondo akony. Erokamano. Lakini ok inyal bedo koni gi koni nikech character no ji.